Video jawinjo mara waido kanyo weche manyien adimba gi jalendo mari Rhoda Odhiambo. Weche manyien e Radio Ramogi kokelne gi Coop Bank. Machiegni to mokwongo magi thuond weche mabende waikonyige lak sechegi. Jatend piny Migosi William Ruto sidayanga chendo mar nyota mabende dhiweyo ka rowere kod johala yudo omenda maromo shillings milion 147.5 kaunti ma Machakos. Moheo atamalo 80 mag jopuonjre mabende onego beni donje grade 10 e skul ma Kuja Special School for the Deaf e kaunti ma Migori poko chopo e skulno nyaka sani. Komachielo ni tend kanisa mar nomiya wuok oko masiro mane en jalup jatend jotije sirikal Eliud Owalo e dwaro mare mar laro kom mar tend piny yiero maduong' mar higa mar 2027. Weche manyien gi Rhoda Odhiambo. Machiegni jatend piny Migosi William Ruto sidayanga chendo mar nyota mabende koro dhi neno ka rowere kod johala yudo omenda maromo shillings milion 147.5 kaunti ma Machakos, Kitui kod Makueni. Nyasino mabende obagi e alap ma Kenyatta e kaunti ma Machakos okelo kanyakla rowere maromo 5,901 mabende wuok e kaunti za Deka, Mano, Machakos, Kitui kod Makueni. Karawera biro yudo omenda maromo shillings 25,000 e okang' mokwongo mar omenda go mabende gibiro tiyo godo yaro hilni mag ged. 22,000 ibiro ornegi e simo ka 3,000 to ibiro chwale agulu mar Haba na Haba savings account mabende tayo kod NSSF mano mar jiwogi e wechego mag kungo. Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program. Unajua kuna watu wengine wanaambia vijana endeni kwa hiyo maneno, mwende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu those are fools. Ninyi mnanielewa? Because not everything is political. Moheo atamalo 80 mag jopuonjre monego beni donje grade 10 e skul ma Kuja Special School for the Deaf e kaunti ma Migori poko chope skulno nyaka gie sani. Nonro mabedo tim kod nyakalondo ni mar Ramogi yango ni mana jopuonjre 12 kende kuom jopuonjre 104 mabende osedonje skundno gie sani. Ka japuonj maduong' ma skulno Daniel Obudho wacho ni gigeno ni jopuonjre modongo biro chope skulno kapok oromo odiochieng' makiny mabende keti kako odiochieng' mogika ne chendono mar rwako jopuonjre mag grade 10 e skunde mopogore pache kae. Sirikal nomiyowa chances mar nyithindo 400 to gisani chakre wuok tich nyithindo mosereport gina 12 gibiro ke skunde ni kawo nyithindo moa skunde e Kenya mangima. Koro jonyuol chalo gima pek ng'eny kwa compare gi higa mosekalo. Kawuono do asekawo nus mar jok manoluongi to gisani neno ka nyithindo mosebiro gi mabor to gina 12 kuom 104 nyiso ni thoth ji pok obiro. Obudho wacho ni en gino mabende ok ber kata matin ka moko kuom jonyuol pando nyithindgi mabende ni kod ng'ol mopogore to nego beni giyudo chenro mag somo mowinjore ne ngimagi. Koro wageno ni kaka ndalo dhi moko biro yudo thuolo mar biro to be wachalo ng'eyo ni nyithindo gin nyithindo mag ng'ol. Thoth jonyuol samoro neno gi ka gima kelo gi skul ok ochuno ahinya. Omiyo samoro yudo ka biro gi ka gibiro kidam nikech sombgi kata bedo ni sirikal otemo duoko fee ma gichulo piny nyaka $12,000 790 pod pek nitie mana jonyuol ma kata kuom nyithindo 12 mwase admit 4 obedo admitted ma kata siling pok ochulo. Wadhi kaunti ma Mombasa kama wayudo ni riwruog jood bura kadho wadh Nam Chumbi oramo ni nyaka to koro nywandgi e twak moro amora mabende geto chugo riwruok mar duond buche mag siasa e sechegi mabende osechak tim ikruok mar yiero maduong' mar higa mar 2027. Jood burago mabende ne lose gwenge mag Mombasa ne bende oramo ni jatend migao